Jokanisa makopere Boma Bungoma oriwore kaachiel gi jowetegi e piny mangima yango tich adek mar sap buru kama padri mar kanisa mar Christ the King Jeremiah Oponyo siro ber mar ng'uono. Padri Oponyo okwayo Kristo mondo miyo yie ni ok giromo kendo Nyasaye dwaro ni mondo gidag kaachiel gi jowadgi yo makare. Tich adek mar sap buru yango chakruok mar kinde mar tweyo ndalo 40 mabiro nyaka tich ang'wen matakatifu kapok oromo tich abich matakatifu manyiso chakruok mar sap Pasaka. Tunajumuika siku ya leo na waumini kuanza kipindi cha mfungo wa Kwaresima kwa hii Jumatano ya Majivu ambayo inatukumbusha sisi ni binadamu na pili sisi ni watoto wa Mungu, na kama watoto wa Mungu kuna yale ambayo yanatufanya tukamilike. Tunakubali kuwa hatuko wakamilifu na tunaomba toba kwa Mungu. Katika hii kipindi tunaomba Mungu aweze kutujalia neema ili tunapoishi na wengine tuweze kuona ukamilifu katika wenzetu kwa kuweza kuwafikia, na tunapofanya kazi zetu pia tufanye vizuri.